I hope that you're doing well wherever you are and you're ready for today's edition of the Luo English Dictionary. Now, I'm just doing a test and I'll be in a minute when we shall start. Today, we shall talk about lesson 15 and lesson 16. So, I'm just testing my microphone. Nikki, how is it? Checking mic. Hello, viewers, ladies and gentlemen. Good afternoon and welcome to the live stream. It's too loud? How about there? So is it about the gain is too much? Check there. What about that? I'll keep talking and just tell me whether it's loud or not loud. No means where? Here? Check mic 1 2. Check mic 1 2. Ladies and gentlemen, good afternoon and welcome to the stream. We are just trying to set up our microphone so that we can start. Hello? You good? No means? Hey, if you can hear us, please let us know. Mwangi Wajiroge, thank you for joining us. Please let me know. I'm setting up my microphone. I don't know whether it's too loud or too, how do you call it? Or too much. Do I reduce the gain? How about that? Is that good enough? Okay, someone says it's too loud and it's clipping. Is it still too loud? Check mic 1 2. Thank you, Makumi Wainaina. Sante sana. Nikki, is it still too loud? Check. Is it still clipping? It's working well? Ladies and gentlemen, let me know whether this is working well because I'm trying to set up a new sound system and sometimes it goes with the sound. So if you can hear me, please let me know. And if it's clipping, because I want to save the how you call those things. Mwangi wa Joroge wacho ni awinji maber antiere Murang'a, ng'wono mar Nyasaye obed kodi. Erokamano Mwangi wa Joroge. Odachako kawuono, odachako gi aparo ni gain. My gain is too loud because of the microphone. To koro aparo ni en maber. Good. I'm also feeling it from my other side. I think it's nice. Check mic 1 2. All right, Tokawono. So today we want to talk about buying a shirt. Remember, we are on lessons, so the lessons that we're talking about are just normal conversations, everyday Luo. And buying a shirt is nyewo. Nyewo sati. Nyewo sati. That's buying a shirt. Chakrwok.
Nyiewo sati. Chakruok. Now, excuse me, doesn't have really a way to, it doesn't have a way to say it, but you might say apenji. Apenji is like saying, I would like to ask you. Apenji. Ber jaduong. Ber jaduong. Anyalo konyi nade. Ber jaduong. Anyalo konyi nade. Now I am too big. My head is too big. It's covering the entire screen. There you go. Anyalo konyi nade. Then it says A, B, anyalo neno sati ma ni malo kacha. Okay. Julian Muga, erokamano ahinya, asante sana. Be anyalo neno sati mani malo kacha. Sure can also be A. Eroe. A. Eroe. Okay. Then he says, En sendi adi. En sendi adi. En siling mia achiel kod piero abich. En siling mia achiel kod piero abich. Mia achiel kod piero abich. Mano ni malo ahinya. Mia achiel kod piero abich. Mano ni malo ahinya. Moro ni to en kendo nengone oyueyo. En siling piero abiriyo gi abich. So let's start again. Mia achiel kod piero abich. Mano ni malo ahinya. Moro ni to en kendo nengone oyueyo. En siling piero abiriyo gi abich. En siling piero abiriyo gi abich. Then what does he say? Ok ahero mano. Ok ahero mano. To machielo mani e bath So I'm looking at the translation. Stephen Olo, erokamano ahinya. To machielo mani e bath, not batch. A bath. Black gloves. Hey, I don't know what gloves is. Glove ma rating. Ochal gi
ma idwaro no. If you know the meaning of glove, please let me know. To machielo manie bath glove marateng no. Ochal gi ma idwaro no. Then what does he say? Says, mano ber. Ento en pesa adi. En siling piero auchiel. En siling piero auchiel. En siling piero auchiel. Mano biro ber koda. Rangi ne ber. Koso idwaro rangi machielo. Rangi ne no ber. Rangi ne no ber. Koso idwaro rangi machielo. Blue, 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 blue. Blue is what? Do you imagine I've forgotten the color blue? Blue, let's put green. Because I've forgotten blue. Blue is called ratiglo. Yes. Ratiglo is like violet. Ma ratiglo no ber. Be de idwar sedegi moko. Be de idwar sedegi mamoko. Idwaro gi adi. Idwaro gi adi. Abiro kao ariyo. Marakwar kod marachar. Giko. So that is it. That is the conversation. Let me go back to the beginning, and I hope that my microphone is now sounding nice. The thing is, I'm trying to make my microphone sound well so that I can record better. I think it's sounding well. I like the sound. All right, so lesson number 15, it says, Nyo Sati. Feira Muni. Hey, that's a difficult name. I don't know how to pronounce it. Feira, can you write your name on the chat so that we know how to pronounce it? Is it Farah or Feira Mun? Hey. Munai or Muni or all right. I will wait. So, Nyo Sati. Apenji. Ber jaduong. Anyalo konyi nade. Be anyalo neno sati mani malo kacha. Eroe. En sendi adi. En siling mia achiel kod piero abich. Mia achiel kod piero abich. Mano ni malo ahinya. Moro ni to
En kendo nengone oyueyo. En siling piero abiriyo gi abich. Ok ahero mano. To machielo mani e bathe, a bath glove. Glove, I said I don't know how to say this in Luo. What is glove if you know? Glove marating, no? Ochal gi ma idwaro no. Mano ber. Ento en pesa adi. En siling piero auchiel. Mano biro ber koda. Rangi neno ber. Koso idwaro rangi machielo. Rangi neno ber. Koso idwaro rangi machielo. Mara tiglo no ber. Bede idwar sede gi mamoko. Bede idwar sede gi mamoko. Idwaro gi adi. Idwaro gi adi. Abiro kao ariyo. Ma rakwar kod ma rachar. And that is it. So we'll move on to lesson number 16, which is asking about location. Let me look for my headphones so that I can get to listen to myself speaking. Give me a minute. Erokamano, I'm back. And now we want to talk about asking about direction. Manyo. So asking about location is penjo. So location would be, what would location be? Omambia Abel. Asante sana. Thank you so much for visiting our channel. And lighting our stream. Thank you so very much. I'm just trying to get the plugin to clip some of the sounds. So that you're a little better. Alrighty. Abasa Steve says volume is very low. Is there any way you can increase it? Abasa manegi mataga. I'm trying to do the volume here. So let me see whether the gain works. And then if it works, I'll let you know. I've reset. The thing is, I reset some of the parts.
check mic 1 2. Abasa, hebu niambie kama unasikia. Abasa, is it good enough? Is it still very low? I know my compressor has a little bit of gain, so let me just oh, you're saying it's still low. Now let me put that at 5. Let's see whether that works. Or 6. Is that low? Is this good? Okay, thank you so very much. Says that's much better. So let's move on and talk about asking about location so that we can type in what we have to do there. Penjo, location would be Penjo what? Anyone knows what location is, please let me know. Kama edhie. Penjo kama edhie. So excuse me can be sorry. So I will say most. Amanyo. Holiday Inn. Be ing'eyo kama entiere. Hey. Ang'eyo. En endarani. Kor achwich. En endarani kor achwich. Be obor kodka. Be obor kodka. Oyo. Ok obor. Be obor kodka. Oyo. Ok obor. Obor maromo nade? Obor maromo nade? Now let me use kilometer here. Chiegni kilomita achiel gi nus. Chiegni kilomita achiel gi nus. Anyalo kao seche maromo nade?
chopo kanyo. Gimoro dakika abich. Anyalo kao seche maromo nade chopo kanyo. Gimoro dakika abich. Ochiegni gi kama iidhe gari. Yamosi. Ingeni ne waluongo gari. The train was called Gari Yamosi because it was that's a Swahili equivalent, okay? Ochiegni. Kar idho gari en mana bath otelno. Inyalo wuotho ka idhi kanyo. Ochiegni. Kar idho gari en mana bath otelno. Inyalo wuotho ka idhi kanyo. Erokamano ahinya. Giko. So let's start from the beginning. Lesson 16. Penjo kama idhiye. Chakruok. Mos. Amanyo Holiday Inn. Be ing'eyo kama entiere? Ang'eyo. En endara ni kor achwich. Mos. Amanyo Holiday Inn. Be ing'eyo kama entiere? Ang'eyo. En endara kor achwich. Be obor kod ka. Okay, this you can also say obor kod ka maromo nade. Obor kod ka maromo nade. Oyo okobor. Obor maromo nade. Obor maromo nade. Chiegni kilomita achiel gi nus. Chiegni kilomita achiel gi nus. Onyalo kao seche maromo nade chopo kanye. Anyalo kao seche maromo nade chopo kanyo. Gimoro dakika abich. Gimoro dakika abich. Ochiegni gi kama iidhe gari Yamosi. Ochiegni gi kama iidhe gari Yamosi. Ochiegni.
kar idho gari en mana bath otenno. Inyalo wuotho ka idhi kanyo. Erokamano ahinya. Giko. Good. Now, if you have questions, if you have a way of just supporting the channel by giving me ideas on what to do, please, I accept all that, because this is just to make us understand the Luo language. So let's move on to question number, the next lesson is lesson number 17. Be ing'eyo kama odake? Be ing'eyo kama odake? That is the question. Be ing'eyo kama odake? I was trying to remove the keyboard, but it seems that I can still hear them on my headphones. Excuse me, do you know how to get to the mall? Apenji. Be ing'eyo kaka anyalo chopo e chiro maduong'? Ang'eyo. Ne atiyo kanyo. Dhi nyime kilomita achiel. Lokri kor achwich e taya. Chiro biro bet kor acham. But kor acham. Ang'eyo. Ne atiyo kanyo. Dhi nyime kilomita achiel. Lokri kor achwich e taya. Chiro biro bet but kor acham. Apenji. Be ing'eyo kaka anyalo chopo e chiro maduong'? Ang'eyo. Ne atiyo kanyo. Dhi nyime kilomita achiel. Lokri kor achwich e taya. Chiro biro bet but kor acham. Be ing'eyo
Now, address is not a Luo word. Address. This, I don't know. Be ingeo address ne. Hey. Address en mia achia yo maduong. Be inyalo ndiko nago piny. Onge tabu. Be inyalo ndiko nago piny. Onge tabu. Iparo ni anyalo chopo mapiyo ka aluwo Highland Avenue. Oyo, mano yo mabor. Ong'eny kod teche mag ndara. Iparo ni anyalo chopo mapiyo ka aluwo Highland Avenue. Oyo, mano yo mabor. Ong'eny kod teche mag ndara. Aparo ni iwacho adiera. Erokamano. Good. So that is it. Let me go back to the first one and then we'll just wind up that. Be ing'eyo kama odake. Be ing'eyo kama odake. Apenji. Be ing'eyo kaka anyalo chopo e chiro maduong'. Be ing'eyo kaka anyalo chopo e chiro maduong'. Ang'eyo. Ne atiyo kanyo. Dhi nyime kilomita achiel. Lokri kor achwich e taya. Chiro biro bet e bat kor acham. Ang'eyo. Ne atiyo kanyo. Dhi nyime kilomita achiel. Lokri kor achwich e taya. Chiro biro bet bat kor acham. Be ing'eyo adres ne? Adres ne en 100 e yo maduong'. Be inyalo ndiko nago piny? Onge tabu. Be inyalo ndiko nago piny? Onge tabu. Iparo ni anyalo chopo mapiyo
car at Luo Island Avenue.